bite kora ng'eyo kaka gik moko dhi mbele. Erokamano. Erokamano. Profesa, kane waloso kodi dwe achiel mokalo ne yuago wach mar arita kwe ma Kisumo. Me wacho ni nitiere okenge moko ma itimo. Kimiwa update ni ise go gi kanye? Ne awacho ni ibro wil jotelo mang'eny Kisumo kendo notimore. Ne awuoyo gi IG Kanja gi PS kendo updates koro de gombele kaka saniri. Okay. Ma arita kwe ma Kisumo obet ka osebet oselok ji kendo pod dhi mbele gi loko ji kendo gi ng'iyo kaka kwe bro bet. Mano anano security committee ma Senate na senyiso mano ng'eyo. Yes. Koro weche mag arita kwe tije matiyo e committee na Senate koro aketo mbele weche mag Kisumo akata seche mokaling tang'eni magi timoga kaka capacity mara kaka member mar security committee mar Kisumo magi mar Senate of the Republic of Kenya. Koro onego nitiere another level manyaka timga. Yes. Partnership with county government mondo oket teche kuonde mantiere mudho e town Manyata Obunga kod Kizito kanyo kawa dok Nyalenda yore matindo tindo ma ji odak e kidhi kata kichamo kapure en ni kiketo lights kendo mamato kelo gweng kata Katito bosebedo gi a problem. Yes. Katito se discuss Senate weche mag insecurity weche mag kwalo dhok ma to koro dok piny nikech malo jimo kaduogo piny isondo gini ma koro sana dok piny nikech ne wasebedo gi romo gi senator ma Kericho Aaron Cheruiyot wechego gi security machinery county commissioner gi weche iloso Kericho gi Kisumu koro border crisis na koro onge sani. Erokamano. Gima kenda nyawacho ni kata mana kidok Muron to kore yuta boye to na border manandi kwa dugu Muron of course that historically nga the problem but sani odok piny all conflict between your language your lumano se yudo katabu chon to sani obeto en gima nyaka wabed gi uhusiano maber gi Nandi County ka Governor Sang mano mago relation me ko bego men kidoko biga kocha Maseno kocha be nyaka bed maber gi Biga County kidok malo kocha nikech mago border points mana counties moko manyako ng'ina rito kwe ber mondo kiko bed gi timbe moko richo mahinyo. Erokamano. Preliminary report wacho ni gima kelo weche mag arita kwe ma ok ber en wach mar unemployment. Ang'eyo ni article 96 mar katiba omiyo utich kaka Senate. To kata kamano uonge gi allocation kata gulu moro moyiedhi madang' okonygo. Itimo nade kaka Senator to address unemployment issue e county ma Kisumo? Kisumo nyanyisi ni